Iwacho kanyo ni samoro nomedo rofa moko mabende nachiel kuom gigo mabende jatend migawo mar wechego mag lo Alice Wahome ne wacho ni chal ka gima nomedi rofa moko ewiye. Nyiso ni foundation kata msingi mar ot miketo piny en emo onyiso kwan mar rofa mowinjo bed ni dhi malo. Koro ka ipenja kaka koro an ng'ama olony gi tijni. Sama igero ot onego bed ni ichako gimiluongo ni plan mar gedo. Plan matiende ni adwa gero rofa 4 kata 5 kata 10. Ochakre gi plan. Koro kosegor plan moluwore gi kama idwa gedeno ma architect oseloso. Mar ariyo, imanyo engineer miluongo ni structural. Ng'ama koro olony. Nikech architect tije en keto ber to gi kaka spaces, kaka kama dhot dhi bete, kama disa dhi bete, kaka muya bro bedo maliwe ot kanyo. Nikech ot ok en ot ni ji obete, nyaka muya be kale iye. Kibete ot iwinjo ka in ofuyanga, iwinjo kingima. Ai manyo engineer, koro magi wuon ote ma timo kamano. Imanyo engineer miluongo ni structural. En ema koro dhi ng'iyo ni kanye monego bed ni ikete pila, kanye monego kamano gi kaka ot dhi bet, kaka odhi bedo motegno. To mondo mi obed kamano, piny kucho kuma idhi gere cha iluongo ni foundation, nyaka be pim. Nitiere iluongo ni nyaka tim analysis mar lowo, iluongo ni geotechnical. Moko Luanda moko kuoyo. Koro icheke. To kata obed mana lowo machal nadi, pimene mabiro ng'iso type foundation monego bed ni itiyogo e odno, e kido odno. Ma kaluwore kaka bor mare, foundation mare nyaka bed designed. Kaluwore kaka bor mare to gi ka lowo chal, foundation nyaka design gi mano. Koro lowo ka lowo nyalo ting'o ot mana kaluwore gi design. Mano omiyo ni mtaalamu kata ng'ama olony nyaka ti tijno. Kusetieko mano, to koro county be chiwo approval ni kaka design otimre no is okay. Then NEMA, the environment body be chiwo approval mar the environmental considerations. Then umanyo contractor to biro National Construction Authority. Koro kanyo ema koro wang'iyo gigo te oselu, koro wamiyo gimiluongo compliance certificate. Koro kichako gedo. Kwaseng'e ni contractor mi ikawo madwa konyi tijno, be en contractor molony nikech wan emwa miyogi leseni kata license. Koro magi ma very important. Ot ok nyal gore ga piny kamano kapo ni otiyo makare. Ot magore piny en ot moko luwo kanuni mag gik modwar ni mondo otim kuome. Emomiyo awacho ni ng'ata madwa gedo nyaka imany ng'ama olony gi tijno mondo omiyi advice yo makare. To ka osewinjre ni mae gimigero, kapo ni loko pachi, nikech samoro gima kelo goroko od piny en loko pachi ka gedo no osechakre. Iloko pachi, samoro ikoni ing'e ni piny ka adwa ni kora lokre duka. Nyocha en kama idake, to koro ing'e ni kama idake kiloke duka to walls moko nyaka go piny, nyaka igol korot moko. Koro bedo open. Sama obedo open to walls go samoro ne gin mating'o nomake nyaka malo. Dongo ot dhi ruomre piny. To kata kapo ni idwa loke kise manyo mtaalamu monone mong'iyo ni lokruok mare no pod dhi bedo maber, kata nitie gik monego bed ni medo mondo omi ochung' moko odhi bedo gi chandruok moro amora mar bedo no dhi podho nikech lokruok mare no. Samoro ng'ato kore ka samoro neno ka samoro jackpot moro donjo kochako gedo. Koro nyocha odwa gero rofa 5, ochako medo moro kendo. To foundation to konono. Columns to konono. Koro magi gik ma samoro kelo tabu. To kata wan wataalamu gogo, ibe sama develop biro iri, keta piny malong'o, imi advice motegno, nikech mano gima ng'ato dhi somo mondo mi okony gedo obed e yo makare. Ang'eyo ni nitiere ranyisi